ka iwilo ne nyathi skul to nyaka bed ni ing'eyo kendo ikawo duoko mane nyathini otimo ka en e grade mar 6 ma ko join grade mar 7 kamachielo to duoko go eko bedo transferred e kamachielo modhi join cha. To nikech duoko gieki bende bro bedo gi nengo ahinya ka nyithindo gieki bro bedo ni tieko grade mar 12 nikech nitie senior secondary school mabiro mbele ka mabro kawo grade mar 10, grade mar 11 to gi grade mar 12 kama koro gibro join gima waluongo ni pathway, kama koro gikawo kama tekre gi koro ochomo. Ka en nyathi madwa bedo engineer to chomo kanye, ka en nyathi madwa bedo mathematician to chomo kanye. Koro kaluwore gi tekre ne, ka janyuol wilo ne nyathi skul to nyaka ong'e ni samo wilo no kik ogol agola nyathi kotero e skul machielo ka ok confirm gi skul kama ne nyathi nitiere ni mondo miye marks kata miye duoko mar penj manotimo ni mondo ko transfer to transfer bende gi gima waluongo ni namba manomigi assessment number nyaka gibed godo. Gigi duto nyaka gidhi godo e skul manyien nikech data ni endi sirikal bende ni godo kendo gibro temo trace nyithindo gieki ka koro kendo gibro timo penj e grade mar 12. Koro ma nyaka jonyuol ng'e ni gin thuolo mar transfer nyithindo gi, sirikal oyienegi, chik bende oyienegi nikech ok nyal twe janyuol kamoro. Samoro nitie reason momiyo odwa wuok kogolo nyathi ka kotero kamachielo.